oganda pinjore nitie pinyo madonjo kar kae mano mawuok mag Detoranga wacho ni anasepidho yiende moluoro dalana te. Koro atim ang'o chieng'no ka ochopo. Ng'ato bende wacho Steven Osino ni mano holiday manono. Jo-Kenya hinyore mago okane. Ng'ato penjre gik machalo kamano. Wach mar Ramogi ne jo-Kenya gi oganda ma joluo maneno chenro kinyi otieno ma kawuono nyalo bedo mane? Wach mar Ramogi en ni di mar pidho yien ma this season ni 15 billion trees en ting mar wan jo-Kenya te. To emomiyo wacho ni kik chunywa gore, wawuoguru te wapidh yien nikech yien nigi ber mang'eny. To kendo ok wabilal. Erokamano maduong'. Erokamano ahinya Rose Akombo kuom thuolo mar twak kod Ramogi TV otieno ma kawuono. Nyakwa Ramogi Jwang' mano ne Rose Akombo ma en apisa mawuok e bad migawo mochung' ne wechego mag bunge kaachiel koda karito bunge pith mag yien ne Kenya. Ka wajiwi mondo mi pidh yien tiende nang'o? Ne wabedo kode ka duogo bang' kawo yweyo masani kik idhi mabor. Ma en Ramogi TV, chenro en weche manyien mag Oimore.